still a problem. Iyudo ka each partner states nigi gik ma samoro ok odwa nokal to gi gik modwaro nokal. So gimiyo EALA ok bed effective the way it should have been. But mano ok rach nikech kata e Kenya National Assembly, by the time mane wantie 7th Parliament, nitie kata committees mane ok operationalized. So it is upon members moyier mondo okedi for the independence mar the legislative wing so that they can be able to implement gima East Africans dwaro. But it has been a challenge on the issue of sovereignty. Each partner state does not want to cede part of sovereignty to the East Africa community. Mano miyo tich matimore EALA osebedo ka very difficult, nekech you must take a country's position. Nekech ka ok ikawo a country's position, tiyudo ka it becomes very difficult. Nekech most of the technorans gin technorans moae partner states. To gibiro gi position mar partner states. Koro un kaka parliamentarians, you may have very good plans. Ma udwaro mondo okal mondo okony East Africans. Tiyudo ka yuarruok nitie ka ok partner states owinjore gimowinjo tim. I think by now, dine onge wach mar sovereignty, dikoro wach mar political federation would be agenda manie mesa miyalo. So because of sovereignty, each partner state want to cling to some powers, EALA has not been very effective. Koro kwecho ni pok en okenge mage mabendi nyalo kata mana chwala mar mondo mi tije EALA obed makare. Ipani bugni mage mabende poko uma. EALA needs to have first funding mar EALA is questionable. Europe partner states, some of them take too long kapok giyoro funding margi to EALA. And